Ya kwaramogi tarik en tarik 21 dwe mar ang'wen higa mar 2024. Odiochieng' ma bende jo Kristo e piny mangima ne hingo chier mar Yesu Kristo manotok Pasaka manobedo mano Easter. Kata kamano piny mangima ochako chiewo kod lit gi kuyo to kapo mano Papa Francis ong'ielo rengo. Wach ma bende ogoyo jo Kristo mathoth ahinya to mar din jokopere kod lit gi kuyo odiochieng'ni mabende ne en mar mor mar chier mar Yesu Kristo. Wantiere kod mathoth nyakwarom ka juang' motenore kod ngima mar Papa Francis. Obro koloni matut ne en ng'ama chal nade, ngimane ne machal nade, to gin mage manotimo e kinde mane pod ongima kanya ka obedo matuo aeto bang'e ong'ielo orengo. Miyo intiere kama kare odiochieng' ma kawuono mondo miyud sigana to kod lipot kaachiel kod weche manyien matimore pacho kato kod pinje maoko mage weche maomiyo pek. Joyie mag din jokopere ywago tho mar jadolo margi maduong' Papa Francis maong'ielo rengo. Mama hawezi kuacha mtoto hata moja kulala njaa. Hata chakula ikiwa kidogo inagawa kidogo kidogo. Gai mar PLP Martha Karua dwaro mondo jo Kenya mi jama mine thuolo lemo mar jatend piny Kenya. Somebody using employment of teachers for political mileage. That look here, I've employed this number. Who are you to say that you have employed? Are you Teacher Service Commission? Riwruok mar NAT medo seyo duol matie siewe timbe mag josiasa, yudo barupe mag ndiko jopuonj kendo timo go siasa. Nyakoromo gin thuolo mar mondo mi go kod mbaka nemni oduto mag tudruok gin mago man nono 2-3-6 nono ni nyalorna ote mari mar Pasaka mano Easter kaachiel kod ote kotenore kod tho mar Papa Francis. Ase yangu ni kanyo ni en wach mabende ogo piny mangima kod buo kaluwore kod kit dhano mane en lemo mane omake weche mag telo ote mane oro koni kod kocha to kod kaka ne otao chenro mopogore opogore to kod pek mane en godo engima oganda kaachiel kod jo kanisa ma jokopere kaachiel kod weche mag telo e konde duto e piny mangima. Miyo kaka nasingo ni intiere kama kare mar mondo miyud weche lipode kaachiel kod nonro mathoth mag Papa Francis mane chenro ni mar migago nyinga eno Chieng' Emmanuel bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako jadolo maduong' ma kanisa jokopere piny mangima Papa Francis ong'ielo rengo. Papa Francis ong'ielo rengo kojegni 88. Osebedo kotuore kuom kinde bang' kane obedo kod athung'a mager. Jatije mar Vatican olando tho mar Papa Francis ka olero ni notho odiochieng' manyoro e odiochieng' Pasaka e pare mani Casa Santa Marta e boma ma Vatican. E giko dirani Papa ne ayange nyasi mar lamo mar Pasaka bang' ka nyocha owuok e kar thieth. Mago gin moko kuom pichni mag Papa Francis e kinde mabende ne otiyo kendo ne pod entiere piny kaka otimo chenro mage mopogore opogore. Kapod wantiere weche motenore kod mano en ni Papa Francis ne okawo telo mar tayo lemo mar Pope e higa ma 2013. To sigande hie chalo nade? Owinja ne sigand Papa Francis manyinge hie en Jose Mario Bergoglio kendo Lidio Keyo lerno mathoth. Papa Francis manyinge hie en George Mario Bergoglio na onyuol tarik 17 dwe mar 12 higa 1936 e boma ma Buenos Aires e piny mar Argentina. Jonyuolge gin Mario Bergoglio gi Regina Maria Sivori duto mag Italia.
E dongo mare kaka rawera, Papa Francis ne oyudo somo mana kaka nyithindo mamoko, kendo gikone ne oyudo tiegruok e mbalariany ma University of Buenos Aires mantie Argentina, kama notiege e lony mar medusa marango gi kwiri kata chemical engineering. Bang'e kata kamano, ne omako lai mar tiegruok e weche mag dolo e higa 1958. Noriwore gi riwruok jiwo tije Mission kata Jesuits e higa 1959. Ne otieko tiegruok mare mar dolo e piny Chile, kama nosome kido mar jadolo motelo St. Ignatius of Loyola. Gikone ne osidhe kaka jadolo kata padri e higa 1969. Banka ne osidhe kaka jadolo, Bergoglio ne okawo ting' mopogore opogore mag dolo. Kamano noriwo koda katelo ne kanyakla mar jiwo tij Mission kata Jesuits, kama notelo ne bad chenrono mar piny Argentina e higa 1973. Bang'e ne owale kaka Archbishop kata jadolo maduong' mar jokopere e boma ma Buenos Aires e pinyno mar Argentina e higa 1998. E higa mar 2001, Papa John Paul II ne owalo Bergoglio kaka Cardinal mar Buenos Aires, ma en kaluwore gi kaka ne otayo tij dolo mathothne ne ogeto bero ngima oganda kendo kedo gi dhier. Jesucristo, alabado sea Jesucristo. Bang' tho mar Papa Benedict mar 16 higa 2013, kanyakla mar Cardinals ne ochokore e boma Vatican kendo yiero Bergoglio kaka papa manyien mar jokopere tarik 13 dwe mar adek 2013. Ne oyiero tiyo gi nying mar Pope Francis, nying mano osumo kuom jadolo St. Francis mar Assisi, mano oketo maino e kedo gi dhier kod jiwo kwe kind oganda e higni machon mokalo. E tije kaka Papa, Francis osenyiso kido mag telo mare kaka jiwo winjruok e kind dinde kokalo e tudruok ma osebedo godo kod jodolo mag din mar Islam e kind mamoko, kedo ne ji mang'aw kod joma odhier, jiwo ratiro mar oganda kod rito ler mar alwora. Agenda mag telo mare osenena yanga kokalo limbe ma osetime pinje koriwo kodaka mag Afrika kod pinje mamoko. Un tempo dove tutto va ripensato. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Erokamano Lydia kuom nondo machal kama nyakwara mogi kapok wadhi nyime mana ka ilando ni moko kuom gigo ma nyaka gi sani osechopo kaendi kendo gin kotenore kod tho mar Pope kata Papa Francis. Jotelo mopogore opogore dhi nyime kod oro otegi mag lit kod kuyo. Wantiere kod Prime Minister mano ma piny mano mar UK luongre kanyo ni Sir Keir Starmer. Oyango ni wach matho mar Pope en mano bende omiyo piny mangima buok, kendo en ng'atno mane ochung'ne weche mag kwe kendo ne riwo wi oganda. Oro ote machal kamano kokadho kuom mbui mare mar X. Wantiere kod King Charles ma bende ne obedo kod limbe makende Vatican higa ma 2019 mano 2019 e kinde mane oromo kod Pope, kendo en kaachiel kod jaode mano Camilla. Gindio kaendi ne gibedo kod thuolo mar romo kod Papa Francis mana jumbe ariyo mokadho. Kinde obed ne gilimo Italy kendo ne gimose, ne giloso kode. En gino malit ni giwito kanyo jatelo mano ma bende ne en ng'atno motel ne weche mag din kendo thoth oganda ne yudo sir ka owuok kuome. Nitie ji mopogore opogore ma bende pod medo oro otegi mag lit kod kuyo. Kaluwore kod lipot ma bende wayudo kaendi en ni oganda mathoth ne obedo kod lit kod kuyo kinde mag okinyi toka ne giwinjo lendo manoket kanyo mar tho mar Pope Francis ma bende gisani wacho kanyo no wito ngimane ka jigni 88. King'iyo kanyo oyangno kanyo ni ji mathoth gin mago mane owuok oko kendo ne gin jogo mayuak, ng'enyne to gin jogo maleme kanisa mano madir ma jokopere. Gihango kanyo thoth gi moloso kod jofwambo manie pinyno ni ne jago mane nyalo chopo kuome kendo ne omiyo ji geno mathoth mago jok mane gin joma nitiere kod lit kuyo kaachiel kod chiwo ote mane jiwo oganda. Ma en kaluwore kod kwan jogo mowuok oko nyakwaro mogo chiemo kawuono mar mondo mi ne gichop machiegni kod Vatican mantiere e boma mar Rome mano piny mar Italy mondo mi ne giku kendo nyiso lit margi tok mano tho mar Papa Francis. Bende jatend piny Amerika mano Donald Trump kokadho kuom X mare bende oro otene mag lit kod kuyo. Noyango kanyo ni en gino malit ni Papa Francis owuok e piny kaendi, osebedo jagono mosechung'ne gik motegno
kendo nomako chung' motegno weche mopogore opogore. Oketo kanyo picha mare kaachiel kod jaode Melania, ka bende oketo picha mar Pope manobedo kod romo kod jalupne JD Vance, ma bende ne otimre mana giko odirani. Moko kuom jogo moseoro ote gin ji mathoth ma bende nitiere kanyo, mana kang'iyo mana jogo mathin ma bende osero ote kanyo. Wantiere kanyo kod jalup jatend piny America JD Vance, ma bende yango kanyo ni en buok ahinya mar winjo tho mar Papa Francis, kendo lit kod kuyo, ote ma lit kod kuyo mare oro ne jo Kristo duto mantiere e piny mangima. Inya to mago ma gin jo kopere. Oyango kanyo ni chieng' tich abich mano jalup jatend piny America JD Vance ne ochopo e piny mar Italy, kendo ne entiere Rome. Chieng' ngeso ne oromo kanyo kod jogo magin jotelo kata mana officials mago mantiere Vatican, kendo en bende nobedo kod romo ma panda kata mopon iluongo ni private meeting kod Pope. Ibiro pajo kanyo jakwara Mgajwang' ni odiochieng' manyoro Pope ne owuok ayanga kendo nye omoso jo Kristo e kinde nyasi mano mar Pasaka, tok chier mar Yesu Kristo ma bende ne ihingo, kendo ne okwayo mana kwe ne oganda mane odiochieng' manyoro. Kendo ntiere ngimane to kod kaka ne en ng'atno mabende nitiere kod mathoth. Prime Minister mano mar piny mar France, mano President mar France Emmanuel Macron bende oseoro otene mar lit kod kuyo kanyo, wacho ni Papa Francis en ng'atno mane rwako oganda mathoth, kendo ne en ng'atno mohero kwe. Gigo mane ochung'ne gi motegno gin mago ma bende ne ok onyal weyo, kendo ne isumo pache kod jotelo mathoth mane lime kanyo. Kaparo ni kanya kwaromo gi joma bende riro kodwa, Pope nonyuol tarik 17 dwe mar 12 higa mar 1936, mano 1936, piny mar Argentina. Kendo ne otho mano koro odiochieng' ma tarik 21 mano dweni, kendo en ng'atno ma bende ne otho mana ka entiere Vatican. Otho ko jegni 88. Kendo Easter Monday mano nobedo kod thuolo mar romo kod jogo ma gin johera kata jogo ma gin jogo maleme kanisa mar jokopenya. Kwana Mgajwang' kanyo ke giko kende nikech weche manyien mobiro kanyo ma saa 1 kod saa 3 bodo nonro mathoth kotenore kod Pope Francis ma bende koro gi sani onindo kata ng'elre. Ka odhi nyime gi weche mamoko manyien, en ni chenro mar golo koringre ma pod okwamo e togoro ma chwalo pi mochide e gwenge mag Bamburi dhi nyime. Kalure kod apisas mag kaunti no, chenro nigi ohinga mathoth mar stima to kod bedo ni wang' apaya madonjo kuno rach. Giyango ni chopo nyamburko osebedo matek e seche ma ringre ji ariyo pod okwamo e kar masira, seche ma jopiny dwaro mondo mi piny owacho rum mapiyo chenro mar lodho oko ringregi. Wuoth e wang' apaya ma Bamburi kochomo Kisauni osebedo matek tok wang' apaya no nyolor. Mimi ndo nilikuwa nimekaa nao hapo, hao jamaa wawili walioanguka, mimi nilikuwa ni watatu. Baada sasa mimi nikatoka zangu nje, kutoka nje kwenda kukaa kidogo, nikasikia mshindo apige huko ndani. Wala wakaambia ile wana mimi kuingia ndani na nakuta poromoka. Dongo la kwanza waliingia wao chini, dongo la kwanza kija kafinika. Ukaja ukuta wa pili kuja kafinika, ukuta wa tatu kuja kumalizia na tangi la maji moja juu. So lazima aingie na breathing apparatus. So we have enough breathing apparatus ambayo tumeleta. PPEs wako nazo. So tunangoja machine ije. Tukamuomba huyu mwenye bar that this is the only access that we can ile mashine inaweza ingia tuwe hiyo sasa, this is the working space. County government wa Mombasa uangalie kikamilifu hizi bomba za takataka hizi ambazo ziko, kwa maana nyingi zilitengenezwa wakati wa ukoloni, ndio unaona hata inasababisha draining system ya Mombasa inakuwa pua. Moto ulipopotea ni kama kuna watu kadhaa waliokoleka, kwa maana wengine walitoka nje, wale waliobakia pale ndani ndio lile shimo likawazamisha. Hebu fikiria ingekuwa moto bado huko mpira waendelea, kungezama watu wengi sana pale ndani. Poleza tusisimane, twende upande wa pili kule tusaidie. Dunbura mar Jubilee kokalo kuom jagoro margi maduong' Jeremiah Kioni odhi nyime goyo debe ne Fred Matiang'i ka jalar lemo jatend piny, kowacho ni Matiang'i ema oromo gi lemono. Wacho ni jopiny mawuok masawa mar Kenya ok dwa lemo ma jatend piny, kuom mano ging'ado mar siro Matiang'i. Ile shida kubwa tuko nayo ni kwamba wale ambao wako uongozini, ukifuata mienendo yao
ni mambo ya usaliti. Watu wanaamua kupigana ndio wajitolee shida fulani. Tuko pamoja kwa hiyo safari. Mara wewe umepiga kona, umetuacha tu kwa mataa. Hiyo pia ni betrayal. Na hii betrayal kwa viongozi ndio imetuletea shida ambayo tuko nayo leo. Sisi katika Jubilee we have our own presidential candidate mwenye atakaa na wale wengine, kwa sababu chama bila presidential candidate, chama kubwa kama Jubilee, sio jambo nzuri. Na tuko na presidential candidate mwenye tunaunga mkono, mwenye tutakuwa tukiuza Kenya mzima, ambaye anaitwa Fred Matiang'i. Ukisikiza Kisii, Matiang'i. Ukienda Nyanza, Matiang'i. Ukienda Mount Kenya, Matiang'i. Ukienda Northeastern, Matiang'i. Tunaona kwamba serikali haiendi vile inafaa, uongozi mbaya, lakini tayari tuko na tumaini kwa sababu Yesu amesema ameshinda, hata sisi tutashinda. So leo tunaambia Wakenya wakuwe na tumaini kwa sababu tuko Pasaka, ishara ya kwamba tuko na shujaa ambaye ameshinda. Na hii mambo ambayo inatutatiza, hata sisi tutafanya nini? Tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Tusameheane. Hata wale ambao wamefuruga hii mkutano tuwasamehe. Nya koromogi pod wantiere weche motino record tho mano mar Papa Francis, jaduolo maduong' mar kanisa jokopere piny mangima na ong'ielo rengo kod higni 88. Osebedo kotuore kuom kinde bang' kane obedo kod athung'a mager mane oweyo kanyo ka orwake kuonde thieth mopogore opogore. Mano notimore tarik 14 dwe mar 2 higani. Ne otere ka thieth moro mong'ere kaka Gemelli mantiere Rome, kendo ne othiedhe kaluwore kod athung'a mager mabende ong'ere gi dho ngere kaka pneumonia. Ne obedo kod pek e weche mag yweyo kuom ndalo mogwaro. Bang'e tarik 23 dwe mar 3 mar higani ne ogole kar thieth. Iwacho ni obo mare ne ondusi ka pod ne otin, kinde mane otin ka ne otuo, kendo mano nyalo bedo achiel kuom gigo mane okelo pek machal kama e weche mago mag thieth. Omiyo wito ngimane ko jegni 88 noland kanyo kod jawach mano mabende jatatije mar Vatican nyolando tho mare odiochieng' manyoro e odiochieng' mar Pasaka. Pare mantiere kamong'ere kaka Casa Santa Marta e boma ma Vatican. Giko dirane Papa nyone ayange nyasi mar law mar Pasaka bang' ka nyocho wuok e kar thieth. Kani biro paro kanya kwarom gajwang' ni jatatije mar Vatican toka ne Papa obedo matuo ne gibedo ka gigolo ote pile ka pile mar nyiso jo Kristo chal mar Papa Francis toka ne osebedo matuo, kendo ne okete e kar thieth maon tarik 14 dwe mar 2 higani. Odiochieng' kodiochieng', okinyi godhiambo ne ginyiso ka bende Papa nobedo kod yweyo makare, okenge magikawo mar ne thiedhe nyaka chop ne gole kar thieth tarik 23 dwe mar 3 higani. Gisebedo ka iluwe machiegni kendo ging'iyo chal mare, kendo iloso kendo inyiso jo Kristo ka bende manyo nene mogik kaka yango ni kanyo en mano manyo nene mogik ayange nyasi mar law mar Pasaka. Omiyo kutendo kod manya kwarom gajwang' Kenya kaendi bende ntiere jogo magin jogo maleme din ma jokopere. Gie sani bishobe mag din mag jokopere loso ayanga gitimo maendi gwenge makadho Nam Chumbi. Wawinjane kaka en. Kwamba kifo ni kifo, lakini si kumpoteza mtu. Anaishi katika maisha mengine ya kiroho ambayo ni ya uzima wa milele. So it's like people wanting to say, I would wish I died on a Easter Sunday, or I died on a Easter Monday. Easter ni wiki ya ufufuko ambapo tumekuwa tukishangilia, tumeendamana njia ya msalaba, tumefanya ekaristi kuu, tumekesha makanisani. Ni siku safi sana. Labda mwisho na kifupi kabisa, labda mtazamo wako hasa katika uongozi wake katika masuala ya kuleta umoja wa kimataifa, hasa katika uongozi wake, unamkumbuka na nini? Namkumbuka kwa jinsi alivyokuwa na kuita viongozi waweze kujali maslahi ya watu, hasa watu ambao ni kama tuwete refugees, watu kama maskini, na uongozi ambao ni uongozi kwa kweli unafanana na maisha ya Yesu. Alijali waliokuwa na hatari zozote zile, wagonjwa, wenye shida. This is legacy na alionyesha wazi kwamba maisha yake si yeye kujikweza. Alipokuja Kenya, uliona aliingia gari ndogo sana, sio magari makubwa ya kifahari.
Tulipofika Sudan alipelewa kagari kingine kadogo hivi, anatoka pale anaingia kwenye wheelchair yake, kuonyesha kwa maneno na kwa matendo, na zaidi kuwasaidia wale, himiza watu wasaidie wenzao popote pale wanapokwama. Na hivyo kwamba kama kiongozi tunamuita kiongozi aliyefanana na Peter ambaye alioshwa miguu na Yesu, kuambiwa uwe kiongozi mtumishi. Asante sana. Ni Askofu Mkuu Martin Kivuva katika kanisa Katoliki Kanti. Akoromogi mano kanyo en bishop ma Joko Pere mabende ochung diocese mano ma Kadwadh Nam Chumbi. Martin Kivuva wacho ni nen ng'atno ma ne ochiwore mar tich, ne ng'atno malubore. Winjo kanyo kogo sigana kaka kinde mane obiro e Kenya kaka achiel kod pinje mago mag Afrika. Ne ng'atno mane wuotho kod nyamburko ok madongo dongo, mana matindo tindo, kendo ne ochiwore mar mondo mi ne otim tich makare mane oluongene mar bedo pop mar kanisa mar Joko Pere. Nyakwaro mogo obedo kwaluni achiel kachiel gi ka gitimore, report motenore kod magi duto ibro mana yudo gi kaendi mago monon modo kendo moluweyo makare. Kawadhi nyime, ogai mar duond bura mar People's Liberation Party PLP Martha Karua dwaro mondo oganda jo Kenya mi joma mine thuolo mar telo e pachoka. Kolose gweng ma Kambi Gabra e kaunti ma Isiolo, Karua kwa jo piny mondo yier miyo kaka jatend piny e yiero maduong' mabiro kolando mar laro limno. Mungu akinijalia ile kiti mimi nauliza ni ya urais, na ndivyo kama mama niweze kutunza Kenya vile mama anatunza Mboma. Mama hawezi kuacha mtoto hata moja kulala njaa. Hata chakula ikiwa kidogo inagawa kidogo kidogo, kisha kila mtu akapata. Hata mtu akipita anapatiwa yake kidogo. Keki ya Kenya tunataka igawe kwa usawa, sio vile inagawa siku hizi. Mumejaribu wanaume siku hizo zote, tafadhali wakati huu jaribuni mama kwa PLP. Mama nyumbani, mama kwa shamba, mama akifuga, mama akichota maji, mama kiongozi, mama ikulu. Na mutuunge mkono. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj manat osemo kalo duol mandiko jopuonj TSC kuom chiwo barupe mag ndiko jopuonje ne josiasa. Oyuma ne lose bomete kinde rambe mar gero kar lam mar Deliverance okoni ting' mar ndiko jopuonje winjo dong' ne duolno ma ok ni josiasa. Bende koro nyaka lu eka chiw barua ne jopuonj. Okoni wach ne osemiyo josiasa thuolo mar miyo jopuonj mane giyiero barua ma ok odewo ni nitie japuonj matin ma pok ondiki kod piny owacho. TSC has the mandate to recruit and employ teachers. Have you ever seen employment of teachers before, where forms are being dished in burial places? Chiefs barazas. Somebody using employment of teachers for political mileage. That look here, I've employed this number. Who are you to say that you have employed? Are you Teacher Service Commission? You're not. You're not. The line through which they get employment raises more questions than answers. It is not sensible to pick on a teacher who just completed college in 2023, and you know too well that in the same village, there's one who completed college in 2011. It is so demoralizing that some of these forms were even sold by some politicians who did not even see the need to be a bit human about it. If one is not employed, and one has to cough out over 200,000 to buy an employment form, where did this person get this money? Employment forms were being sold, and we have evidence to the same. It is shameful. It is shameful. Poor young people with poor parents paying for employment forms. Very shameful. Very shameful. And I want to say this is shameful and has to stop. Why do you sell employment forms? I think the highest degree of corruption and senseless, most inhuman action that can be talked about. Koromogi hobro kao yuyo wa mokwongo e chenro ni mar migago kikiri mabor pod wantiere kod mathoth ma waiko. People
didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 072-638-838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyakalo. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ang'o motimi gulu? Bende in kare? Donge nase wacho no kadwa neni kae? Idwa wacho ni in no kiwinjo gima na wacho? Koso, wachni oparo ni ngimani machon. Chal ka gima in gi kibaji. Tini ngeni kudo wiya. Chicho kofwenya diera ma anapande ngimana. Gik moko bokethore. To mane omiyo ane kadwa wacho adier. Napanda diera kuom ng'ata nikech ne kadwan mondo ubed kod lit kamae. Karan. Mana. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Jolupo mowuok e dhowedhe mag Nam Lolwe mokio gi piny Uganda ywak ni jolweny ma piny Uganda monjogi kinde magitimo kilwe nam gotieno kendo goyogi machwe mag rech. Gikiluwa kendo moko kuom gi bende lalo ngimagi. E sigana ma oting'o duond jolupo mowuok e kar chung'o bura ma Bonde County ma Siaya, jolupo gilerono kaka imonjogi, kaka isandogi e kor gode, gi pek magikale e kogno mager mag jolweny ma Uganda. Telo mokwongo ma sigana ni mar kihondko e nam, jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa tut mawachno. Nam Lolwe. Nam ma osebedo kar yuto kod chiemo ne Uganda ma Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Jolupo kod jowuoth matiyo gi namni nigi ngero ni mit namni en kwe mare. Makmana ni mano ok chal mar wach e Nam Lolwe matinende. Gititwa marach, gikawo rewano, omendwano wan mwadhi moyo, wating'o gik madongo wadhi moyo gi wi gode, kendo gidak mane wi gode. Omendwano kwasemo gi wi gode en lweny, en mana gocho, waloso nigi kama gidakie, watimo giang'o gikwa gikawo, tondewa mag nanga gikawe mag loko kuma giywe tiendegi. Mano sigand Steve Juma ma en jalupo e dho wath ma Usenge. Ka giwago sand magikale lwet jochiw arita kata jolweny mag piny Uganda matimo patrol e Nam Lolwe. Meko mare ma otimore machiegni mogik ne en tarik 4 dwe ni mar 4. Nyocha ni anewi mageta e dala wa Kenya, kenchwa tamre koro no kwadhi korgi. Gidhingo korgi kucha gido ka jionge gi hao wa Kenya. Kana watamre mwadwa lweny kod gipi, gipenjo wano siga ngiswa ga boda. Gipenja ni ng'ega boda kata gin gikia ga boda kumantie, gini organ gidhi mak gima manipi.
Steve maneondhi e chula mamaninga kendo ma otere kambi mar jolweny masigulu wacho ni ne ok gikalo kiep Uganda e Nam Lolwe kata odoko ni ne omakgi. Sigand Steve Juma Kate kod mar Milton Makani ma en jalupo e dhowath ma Uhanya. Makani yua kaka osebedo misumba jochiw arita mapiny Uganda e Nam Lolwe. Wajua umeenda kutafutia watoto. Wanakunyang'anya samaki yote, kisha kunyang'anya samaki yote. Wanaenda kuweka kwa sel. Hiyo sel hata chakula hakuna, wanakunyanyasa. Na unajua hujapewa hata maji, hata chai. Unapigwa. Unasomba hiyo dagaa ukipelekwa kiwanja. Sasa zingine ile chakula yenye umekula, wanakubakishia kama umbwa. Ukikataa kukula pia utapigwa. Hiyo tear gas. Hiyo moshi yake. Wakishafungua naweka hiyo moshi na watesa huko ndani. Sasa hamna hata pumuzi. Wanatumiza sana. Mana kaka Steve Gimakani, jolupo mamoko mawuok e dhoedhe ma Usenge gi Uhanya, bende ondiko sigana e chunygi. Kaka gisekalo e matek e kogno mager mag jolweny mag Uganda. Mwakale nam kang'eny sana. Nikech inyalo kelo kane dhi manyo, to bora ni chopa kata mageta kae, Waganda dojo kuomni mano namgi. Koro kwang'eyo ni mpaka mar nam wani nika karkani. To kiepwano wan kuma kiewono nitie bende wakia ni kiewo gik kanye. Koro politiko teni mori ywe mate. Ipoka ka Waganda donjo. Sikabo. Kage donjo ni dunjo ma chwada. Timako uto gi odhi kuno te. Yani joka tiyo kodi kichal kata dhani tiyo kodi kale. Tinyon madhano wadwa mabende tiyo koda kama gimoko nego bed ni timren kata wambe wan gi polise Kenya ka to ok tim gaji kaka joka timo ji kamano. To ok en meko kende jolupogi wacho ni jolweny go thoro monjogi kod gige lweny. Joka wuotho goludhe to gin go bunde makaka dwa dhaw kod gionge. Koro samigo ichuno nyaka ni ng'onya mondo goyi nikech kikelo lweny en go bunde. To mana kaka jolupo mamoko, Karelu Sadema en jalupo e dhowath ma Usenge. Kendo sebedo ng'atno ma hike oniang', lero kaka ne okete gi tije matek kaka mag doyo kod moto ne apisas mag Uganda mane omake. Gimako, kagisama unitap, to ugonyo, tuodhe uninde e pie yie gino. Koro ipango kuno, to gin gi speedboat. Speedboat ni sama ringo, to pi donjo kuomu. Mana wuona kanyo ka tuo ma ok nanyuol kaka konyo. Barak gi kanyero gin gi tije gitie yiende mibaro ma itedo negi go. Unyalo dhi moto negi, udhi baro yien kuno. Inyalo teru nikech koro un mabus, inyalo teru udhi puro kata udhi gine sinjo muoge puothe jomoko ikelo negi jogo chulo gi pesa. Kosa teru kanyo gimimiu ni chiemo onge. Sand makamago giwacho ni osekelo koda katho mar moko kuom jolupo. Gichien kanyo jo dhone wito ngimagi onge nitie. Joso wito ngimagi mang'eny nikech Waganda gibiro sama gidonjo nitie jomoluor. Makoneno ka gibiro to en ong'eyo nan lweny ne kae odumo lore pi. Mago osetimre e bwo nam kae. Wasewito jowa magi go risasi. Moro ne gigo risasi bolwari yie to gino dhi hinyo gi ne giduogo gi ywayo to once ni nam ka ituch ok yudi ifloat mana ko kituche kamuya pongo yiti duogo malo ng'acha no dhi nyaka sani. Sama jonam timo chenro margi mar dhi nam, ndalo duto geno margi ni gidhi kendo giduogo kod chiemo ma gibro kelo ne joma ni oko. Kata kamano, lweny kachiel kod ywaruok mane kindgi kod jogo mawuok e piny Uganda osekelo ng'ur mathuth. Penjogi en ang'o madhi nyime? To koso dibed ni nitiere wach machielo makelo ywaruok kind jolupogi kod jochiw arita ma piny Uganda e Nam Lolwe. Nyocha ni kaka kao yea gi joma ninga. Gingiso ni polise ma Kenya nigi moni barracks nindogo. Gin gionge gi mon gin nindi nam. Mane ka giloso nwaga. To ok en sirikand Uganda kende. Jolupogi bende ywak ni tend Kenya oseketo nyau e winjo ywakgi. Gidonji yedhi wago kago mako ato gikia direction to keti kanyo to confuse gitu uduoko gi Kenya. To wadonjo kod gi Kenya kama ng'eny. Ko donji giti umo gi auma. Gisirikandwa. Kendo kao giduoko gi. Lakini ti ohala mag loko. Mobe chanwa chich kan jowa ginyalo bet nong'eyo jotendwa makoni gi. Kendo giloko ohala no ok gidwan ng'ata ng'atonge. Terwa bende ok gidwan giterwa. Kati jendgi go. Gidwan gibed kodwa kanyo to yiebe ok mnago tieno kosewar. Penjo margi, dipo ni sirikand Kenya oyiero mar wegi e lwet nono. To koso dibed ni sirikal oyiero ling, kata odoko ni ging'eyo gima dhi nyime e nam,
To koso, dobed ni en ohanda chudhe mag nam. Gima waduog wabuwa chich gon sirikand gino chal ni kia gima timre kar ka ohala magore kama duong' ni. Kendo ok gidwak ta ni joko go mondo ng'e. To kagi kiaga kagi donji yiedhi wago bwa hepo kodgi wachopo kodgi ka. To sirikandwa be treat gi maber iolo fueli Land Cruiser ikowo gi maber. E tielo mar ariyo mar siganani, wamenyo kethruok mar ochumi kod mwandu e alwora mar Nam Lolwe ma okel kod ywaruok e kind jolupo mag Kenya kod jochiw arita mag piny Uganda. To sirikal nigi dwoko mane? Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar chung' od bura Mabondo, Siaya County. Jowa mang'eny oseringo odhi bijes ma Uganda nikech meko manie area makaeni. Namba mag yiedhiwa mosemak are more than 100. Koro sani kendo gichenjo system ni wanyiew nam 41,000. Erokamano Cynthia Onyango kuom sigana machal kamano. Mano tielo mokwongo, tielo mar ariyo pod biro bedo e nyakwaro mogi mana mokelo e giko mar weche manyien e chenro ma Migago. Nyinga Ochieng' Emmanuel.